Kisii. Jatend piny William Ruto oyawayanga tielo mokwongo mag ute manengogi oyueyo e kar dak ma Makasembo e boma ma Kisumu. Koloso e kinde manoten gogai mar ODM Raila Odinga, oyango ni piny owacho dhi keto omenda kendo biro keto omenda maromo bilion 3.5 e lowo mar heka 5 modinga nogolo ne keto dongruok e ute manengogi ogonyore. Ruto bende nomedo ni ma en okang' mar neno ni jopiny oyudo kuonde dak mabeyo kendo tieko ute mongore e pachoka, wach manosir kod ogai mar ODM Raila Odinga. Nyumba hapa iko tayari, ile vile viko tayari, na ile ambayo haijakuwa tayari kama hii, ingine itakamilika mwezi wa 8, ingine itakamilika mwezi ujao. Lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum, wakuja waishi hapa mahali